Kapod wantiere weche mag siasa ni duond bura ma ODM odok ne thuolo magimako e piny owacho mar Broad-Based kendo medo tielo okenga magiseketo mar biro dhi e twak matiyo kanyakla gi duond bura mar UDA motelo ne yiero ma higa 2027. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jakom ODM Gladys Wanga oyango ni mbi margi pod otegno koseyo jotelo ma pod ochung' akara e duond burano. E twak ne kod jofwambo, Gavana ma Homa Bay kendo jakom ODM Gladys Wanga okwedo weche moko ma osebedo kaliekore ni ODM mbi mare orumo ka okoni giseng'eyo maler joma kiko weche. Machunga otegno, machunga mit, machunga koka dwa nyodhore. Gimomiyo machunga koka dwa nyodhore? Koro sani lero osebedo ni magi e jowa moyie wuotho wuodho ODM. Awinjo ka jomoko dhi olando kata lendo mag kuyo ne chama mar ODM to gidhi lande mana cho Bungoma. Gima ber ni sani koro onge ng'ama biro wuondore ni ambe an ja ODM nikech jomoko ka osewuok. Wanga otelo ni ODM ong'irore sirikal mar Broad-Based kama chiegni ni gibiro chiwo lai mar siasa ne joera mekgi e kinde ma giikore ne bedo e twak gi jatend piny William Ruto mar medo tiyo kanyakla kata mana e tok yiero mabiro. Oyango ni atamalo maduong' mar jotelo mawuok kaluo oseyango chung' margi motegno e ODM kojiwo jotelo ma pod kiare mondo oyang chung' margi. ODM wane e Broad-Based. Wago mbaka gi William Ruto. Wadwa ni mondo wawuoth kode e kinde mabiro ni. Gima nyalo nyisi ni jotend oganda luo thothgi atamalo 80 wawach ni 90 oseng'ado bura ni gin e ODM gin bang' Dr. Buru Oginga. Mano ber, I think en namba maber. Nitie jotendwa ma pok owuok oko ayanga mondo wach kuma gichung'ie. Adwa jiwogi ni jatelo nyaka chiw direction. Kama wachope ni odong' higa achiel to ji dhi e yiero. Bende oyango ni kata obedo ni ODM tiyo machiegni gi UDA e winjruogno mar Broad-Based to gi par mar nyalo biro chako twak gi kweth moramora ma otenore gi Rigathi Gachagua kowacho ni ODM nigi mise motegno e kedo ne achiel mar oganda ma ok siasa mar pogruok. Koro sani ka wawacho ni wadwa dhi e coalition ma Gachagua nitie, ng'eni jaluo onge nafas gi coalition moramora ma Gachagua nitie nikech serage opogore gi mag ODM mabor. Gachagua advocate exclusion, wan wa advocate inclusion. Kama wachope ni kok wang'ado bura maber to wanyalo chopo kama koro wanime. Ewi mano Wanga otielo ni winjruok ODM gi UDA ok gitim nikech giyomyom to gitimo nikech mbi margi pod otegno kendo kom jalup jatend piny e yiero mabiro nyaka biwuog mana e ODM kaluwore gi winjruok ma gibiro bedo godo. Wadonje negotiation gi UDA ok kaka weak partner. Wadonjo kaka the largest party south of Sahara and north of River Limpopo. To bedo ni president koro osebede kom mamalo. Namba 2 nyaka bed from ODM. Nikech ok inyalo wacho ni wan e coalition to ticket mamalo en UDA. Ticket mamalo nyaka bed UDA ODM. Eka ja ODM cha nyalo dhi campaign ne candidates mag ODM e Kenya mangima mondo kelgi e wi mesa. Wanga wacho ni ODM pod biro medo sumo paro kowuok kuom johera kod jokanyo meke e kinde ma gigeto medo tego kendo medo mbi mar duond od burano motelo ne yiero mabiro e 2027. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.